nitie wechegi modakelo ni odiochieng'ni ma kawuono. Nyinga James Opondo. Apisi ma ndiko duond buche pacho ka ORPP oseyo motegno okang' mar wang'o apisi ma duond bura mar UDA County ma Siaya chieng' tich ang'wen e kinde ng'anyo mar Azimio e boke mane ochwale ute fwambo weche. ORPP oseyo monjo makamano ka owacho ni tim mar monjo apisi mag duond buche gwenge ma opogore e pacho ka kowinjore kata matin, kendo odhi ataro kod thuolo mar ka ochung' mopogore e wi weche mag siasa. Kalore kod ORPP, duond buche duto ma pacho ka nigi ratiro mar yawo apisi magi e pacho kae mangima, kendo seyo wang'o mar apisi ma duond bura mar UDA County ma Siaya. Apisi no bendo yango ni kata odoko ni ratiro mar bago ng'anyo ni e pend chik jogo mabago ng'anyo nyaka thegre kod tulo ka achiel gi luwo chik e kinde mag ng'anyo. ORPP bende osingo mar timo nonro malong'o e wi okang' mar wang'o apisi ma duond bura mar UDA e County ma Siaya kod jopiny mane timo ng'anyo.